Machiegni kendo nyakora mogi chendo poden mar migago mane lipot ma bende ne wachuni sechego kinde mawuok e kaunti ma Trans Nzoia oywago mane jakom duol matayo yiero mapacho ka Wafula Chebukati kage wacho ni tho mayo gi okil mane wiye ler. Okinde go wacho ni Chebukati ne jatelo mane ochung' ne telo makare kaluwore gi chike mapacho ka kendo chiwore matin ne oganda jo Kenya kaka dwarore. Kwa piny owacho mondo ne jotelo kaka Chebukati omisir moromo kendo tiyo kodgi kaka ranyisi mag telo makare e kind oganda. Kwa hivyo sisi tunamcelebrate sana ndugu yetu Chebukati. Tunaangalia mbele kwamba Mungu akipenda haswa vile tunamsindikisha. Tunaomba kwamba nchi hii iweze kupata kijana mwingine ama mzee mwingine ambaye amebobea kama yeye, haswa tukiomba kwamba IEBC tunajua selection panel iko sasa inachagua commissioners na chairman wengine wapya. Tunaomba kwamba waweze kumpata kiongozi ambaye ako na ushupavu kama Chebukati, haswa na wale wengine ambao watashika elections kuanzia ile inakuja tunatarajia 2027 na miaka hiyo ingine inayozidi.